Jatend migao mar omenda John Mbadi okoni sirikal chano mar choko omenda maromo tara 200.5 e hik omenda 2025 2026. Mbadi bende olero ni ei pesano jotije sirikal ibiro chok kuomgi omenda mag osuru maromo bilion 5.5. Okoni pesa miholo tiduoko to ok duok ne sirikal dhi yudo maromo bilion 46. Kata kamano jatelo no otielo ni piny owacho chano mar holo kowuok oko. En pesa maromo bilion 284 to midhi hol kowuok e pacho ka en bilion 591. Mbadi nokoni gitiyo kod yore makare maduoko chien yore mag osuru, gino ma ok nokel ng'anyo e kind jo Kenya kaka manotimore e 2023 2024 kaluwore kod gwelo pach oganda. Nyocha waketo nwachako go mbaka kata twak gi jopiny e yo makare kendo ma uyanga. Then paro moa kuom jopiny bende wachako wang'iyo paro moa kata kuom jotije, jogo ohala ma bende ne dwaro ni mondo wakel lokruok moko e chike. Wachak wang'iyo gi kendo nyo watemo ni mondo gima nyalo medo miyo japiny bed gi chandruok kata midhiero wagolo oko. Pesa ma warango choko en bilion 200, I mean trillion 2 bilion 757. Then wabro choko bende mano mwachoko e yor osuru. To wabro bende juogo tije sirikal mamoko gin bilion 559.9, 559.9, that wach ni bilion 560. Then grants wabro yudo bilion 46. Pesa mwabro holo oko en bilion 284. Mwabro holo in Kenya en bilion 591.1.